Machiegni kendo nyakora magi wadhi nyime kod weche manyien kama jokanyo mag nyumba 10 e counties duto mapacho ka obago romo e boma ma Nairobi mar chwalo kwayo ne sirikal mondo rwak nyingegi e chenro mage mapile kaka jok mosekonyo nyayo kwe e kor gwenge kendo e pacho ka mangima. Jonyumba 10 go wacho ni gisetiyo tijgi kod kinda mak mana ne apisas mag obila moko ok oyango tijgi mamiyo gikale midhierni mathoth. Otieno Joab ni kod ler. En nyasi manobagi alap ma Uhuru Park manokelo kanyakla jokanyo mag nyumba 10 e counties duto mapacho kae ka gidwaro mondo sirikal odew tijgi kendo sir chenro mag gi mapile. E romo margi manotele kod jakomgi, jonyumba 10 go lero moko kuom tije magisetiyo e nyayo kwe mapacho kae. Josebedo ka tiyo maber kendo gineno osebet kodhi piny crime, lakini kama chako chopeni wana koro crime chako kadho nikech koro wanasiasa. The issue of the security ni ya kila mtu. Wakati uko safe, sisi tuko safe, si ndio? Otherwise karibuni mmesikia mandhari hapa ni nzuri, si ndio? Jokanyogo okwedo tim mar njore kod tulo moseneno e rombe mag siasa pacho kae, kama giwacho ni timbe bilago kelo pogruok e kind oganda kendo rocho kwe mar Kenya. Tiyo kod jok mag tongo jowadgi kadhi campaign to wan kaka community police okwabiyie. Nyocha neno Nyanza ka jimoko gun jomoko kagoyo David Ochieng kagolo pesa. Wan kaka community police okwabiyie. En gi marach sana kendo nyiso picha marach sana e pinywa mar Luo Nyanza. Ka gima notimore Kisumu cha gi marach sana kaka youth imiyo wanying marach. Akwayo jotendwa kaachiel gi Murkomen mochung' ne arita kwe mondo gikednwa gima chalo kamano mondo miyo rume piny mar Nyanza mondo kwe obedie. Bende gikwayo sirikal mondo odew wengegi e seche ma indiko bila kendo keto nyinggi e buge mag chudo kaachiel kod miyo gi apisi e tesend obila machiegni kodgi mar jiwo tijegi. An akwayo mana Murkomen mondo mi ongi jenzi magwa gi nikech wane mitiyo kodwa kaka goons kitiyo kodwa marach. Koro Murkomen higa manyien kindiko ji Tawambo ndikwa. Tunasaidiana na serikali au ofisasi wao wanapata kitu, lakini sisi hatupati kitu. Tunatoa yetu kwa mfuko na hakuna mahali pengine tunatoa ili turudishe. Na tungeomba National Police Service through OCS kila kitengo ya community policing wapewe ofisi ama desk kwa kila police station. Gilero ni moko kuom midhierni mage kale en gwandruok kod ruodhi kod apisas mag obila ma ok ong'eyo kendo ok oluoro tijgi. Wakwayo ni police ong'e ni community policing otiyogo. To ng'ama ok ong'eyo ni otiyo gi community policing ma wacho ga ni gin gitiyo gi members of the public. Wapani ogeng'e gima giwacho. Otieno Joab, Ramogi TV. Tendruok jotich e wath ma Mombasa Dock Workers Union